Machiegni janeno mar Lolwe TV chenro en mar kuku mar wacho Otieno Masani bende pod wadaro ng'iyane weche mago mamulo Kenya. En chenro mabende wang'iyo gik momako Kenya, gik mabende mulo japiny achiel kachiel to kod gigo kaka onego bed ni koro itimo e yono makare ahinya. Wachak waluonge kendo wendo marwa Leonardo Riaro, mano jatelo mabende ochung' ne ward ma Central Alege County ma Siaya ma wakolo godo BBI. Wasebedo kode nikech ong'eyo kendo en achiel kuom jotelo mag MCS kata jakanyo e riwruok mar MCS e Kenya kae. Emomiyo wakele kae to omiyowa gigo mabende koro pachgi kaka nwang'iyo joma mano mokadho to kod gigo bende ging'eyo nikech gin jogo mabende loso chiko e level mar county. Wan kode e studio kae kendo matayo chere luonga ni Jesse Omondi Lo Aaron John ka Aaron Otieno John bende koro miga cheno ni aroki machiegni ahinya jatelo. Machiegni ahinya achak warwaki kendo. Nyasaye miduong'. Sayo oche maber. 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 Ne okolo dhi mbele gi kolo wach mar BBI. Juma mokadho nwaloso gik mabende nodwaro, gik mabende noparo onego bed ni bedo, mabende nichiwo nyaka paro gik monego bed ni timore. Moko aneno ka bang' ka nichakoro osepuodhe mosechak chok signatures. Gin gigo mabende nitiere. Nyaka sani koro nyaka ne chak chok signatures. Wachaka nena gi wach mano mar choko signature. Signature mabende uchoko e county ma Siaya. Award mari idhi godo nade? Kapok wacho mano. Yes. Pod wapar ne oganda wach mar tuo mar Covid. Gini nitie. Yes. Corona nitie. Litna ni chieng' ngeso manyoro. Awito okil maduong' kabisa ma Nairobi kendo johala maduong'. Wuoyi ma en osiep odwa Koriaro, wuoyi mane wapono go Chemelil. Okil Nyawara. Wuod ahero ka wuod Nyando kae. En gima lit mosaina mod covid nitie jo adungi ne gino nitie. Adwa wacho ne wach mar sei ma cricket ma kor wadhi kene ndala di mosekadho around a form Siaya. Forms go no biro kuom county commissioners. In fact gitiyo go office mar county commissioner. Ma county commissioner no luongo wan jo siasa chieng' ngeso. Madwa wacho ni kanyoromo nyoro wuok tich saa 8 nyase yango tieko choko sei mar Central Alego e log tich mar Alego go Songa mar ODM otimore maber. Nomiwa target ma wacho ni ward na ichoko 6,000 katin. Wayudo mago. Useyudo 6,000. Waseyudo mago ma lweta ni kuro. Kendo watimo maber ahinya ne thuolo chuok. Makuro ma wago odhi oriw gi makwinde mamoko. Makawan wards 30 kaka Siaya County. To wawuondre no ward ka wodo golo kate ne 6,000. Mano 1,180. Mano chiegni ni piny luo kendo romo golo 1,000. Kendo ma gimwatimo maber. Watiyo gi chife, watiyo gi walange, wapuonjogi, watiyo gi mwandu wadak kama chuok. Ba onge kendo sei mibrogono ogor nyanga. Ogor rao komanyuongo. Waketo gi bwake kisha ni signature nikech gimidwaro kachacha en kipande. Ibro ng'eni be ja Kenya. Jomosain gigo wang'i onge madhi bodho kata chiel. Kamano. Wach sei ni choketi bang' koro ni chosetimo lokruok ma bende nwayudo ywak ma bende nogolo kaka MCS mondo ni un bende nyalo yiero unyalo tiyo kaka county executive committee CECs e county assemblies counties mopogore. Ang'o bende nyalo wacho wach mar BBI ma bende kono Joseph. En mana ne koth nyalo goya nane MCA. Yes. But an neno mar en mar piny mangima ka jalo ma kendo atero mag dhano. Na wacho gik mang'eny kendo amor no Lolwe TV. Dhi bedo ng'ala mar piny mangima ne karane kai koli adier. En mana adier. Na wacho ne ani Raila. Raila ne riembo tinga mar riembo tinga. Na wacho ni MCS nyaka bed waziri. Mano ne wacho. BBI no ko wacho to na wacho ni dhi timore. Otimore. Na wacho gik mang'eny. Kwa mfano kane jok manis jo Nairobi jo Jubilee bokore ke loko go ketho county ma Nairobi to jopiny ne wacho ni
county mano kethi ma Nairobi ne chalo jomoko ne dwaro chieme BBI wacho ni gino dong county koro ne gikete mokwongo BBI be nodwoko noserogi ne gikelo gimon metropolitan ma koro governor onge teko ba gichuno ba gikele BBI ni koro ni county ma Nairobi dhi rumo ta wacho no ok bitimore mane gima president ne dwa kwelogo kony mabire State House ineno ka giko ne awacho ni mano nyaka gol bogole koro Nairobi dhi dong kaka county ma Nairobi NMS rito tam ne mondo rum to doge lwet governor odoke county kenda yie gi Sonko ingen kikedo ne piny mangima ting'iyo ne samoro kidwara ta diera ta tingo kodi yie kuoma gadiera mara dong neno ka Sonko no da keto seyie budget oketo no uru budget mondo dhi ocham gi jalwenye cha to ene ng'ama no yier mano romo nyise ni ng'eny joma wene rieke gi ohowo gi onge gi lony mar piny mangima iluongo ni revelation somo mar konyruok n'oganda te ne ging'iyo dwachgi koro gifwenyo daka mogik gima Sonko ma giweno fuono odhi obwogo gin kara ng'ane riek gini odinenwa warikni waduok county ma Nairobi oduogo kaka ne katiba machon owacho wach moro ne nitiere manyien e kanyo kata nogol paro mondo niketi to ne oneno kaka manyien creating 70 new constituencies will be distributed across 28 counties. Adwa wacho no mano ni kare. Ng'eyo siasa rach. Moso siasa moyo nyakorwa. Ne wan gimoro miluongo ni Independent Boundaries and Review Commission manotele gi legali. Naneno gino very very close as a human rights defenders. No nego bentie gimoro ichweyo od buche manyien kaka population pending gimolungo kwanda tamala chile wi ang'wen mar oganda gwenge moko kaka ma holo mar okaka Central Province gwenge mag God Kenya ka ne gibalo gi ligali Rosa Buyu ma women rep maka gine joma ne ni kanyo koro kierno nikech joma ne ng'eny od bura kinde no ne gin jo ODM ne wayalo gi ang'aya koro dong neno ka sani Kiambu kende idhi miji auchiel midhi yudo ni joma dhi faulu gin joga mana gin mane county gi jo got Kenya kod jo Central ka jongo wachika wapenjore kwa mfano ni piny Luo chiegni no omiwa deka ang'wen to joko mi mang'eny nang'o nyiso ni nitie kwano manok wagoyo koro sani gi yuto mohingowa kwano ni en mane kwani man duang'e nikech ng'esa ng'ado penjore ni ang'o miyo kaka kanyo Central ogen chiegni auchiel kuonde moko bende nitiere sia bero wayudo achiel moro awacho ni gimoro ka yes pogo tong' king'eno katiba masani wacho ni ing'iyo to kose nitiere kaka koro Kisumu ka ing'en area mar Kajugi na area mar kama Lake Basin nitie cha nyao iluongo nang'o mano Kanyakwaro yes ing'ene gweng' cha jo Kogele mopong' samore nyalo degi kore wacho ni kiloso kata sub location iloso ward tedi kata gitin tidiyo negi mane momineno ka Lamu County oting'o ji 100,150 makata lego gi usongo higo in constituency area county ni constituency area to giji to kamoka kaka mababu Owino telo ne Mbaka East musip na omondo gutu yado tele jinitie 100,700 koro nene Lamu County nigi ji 100,150 to en county to yudo pok marom gi Nairobi yudo pok marom gi Siaya so nitie kwano ming'iyo gacha koro ung'iyo kama uliere ne wan jo Lamu wan ok nyal kikwa gi Mombasa kara kwa dagi to wadonke wan so magi kama ok wang'iga mbele mibro yudo anyalo nyisi kata Siaya ka nipogo Siaya masani nafas mabiro Siaya no alego gi usonge manyaka mi achiel kuom 70 go joka kanoke jo Kenya no pangore okelo siasa ni joka ger gin jo Kenya to joka ger ng'enye wodo riero kwede kaka nyadhe ang'ono go bath North Alego nyalo gonga ese motino giri koro giwuondore koro gin jogi ng'iyo gini kidhoudi koro giwacho no ok dang wadonja Alego joka ger no jo Kenya mopango jogi odwoko Kenya mondo Kenya machon oyudo mbulu kwa data malo midwaro mar kwota cha ing'en koro jo IBC kata independent cha gin giseloso bagi gazette meanwhile ana oriara na achiel kuom joma nodhie kot aparo ne wan gi ok apar ne wan gi Mushimi Wainda wane joma nodhie kot bwa wacho na Alego dong' Alego koro ing'en kitambo kot wach mano to osewach ni
ni ugenyo sepogi gigogo koro ng'en giyudo gini to gin joma tin malego gi usongo ingo emo miya wacho kuriero ni okwa bi wuondore alego gi usonga nyaka pog nafas mokelni Siaya County cha nyaka odong alego gi usonga nikech aneno ka gembi no wagai koni to kod game kod yala koni boseteri DC to katiba masani wacho ni deputy county commissioner kama nitie ne odu anyiso gin warieko kwa fuwo wani wadhi insist on namba mar alego gi usonga mabenda nyalo wacho wan wards auchiel Central Alego, West Alego gi usonga adek dok koni North Alego, Southeast kod Township dok koni mabeyo waruko kibibel wabro wacho kata ni Siaya Urban West mano kumodoko ka usonga Siaya Urban nikech municipality manyo wasekalo chik mar bedo gi municipality bathe konchiel odonjo Central Alego bathe konchiel odonjo North Alego kata East Alego koro en gimi dhi pogo gi kwe so siasa moko migoyo malo tigayo jopincha mano bro miyo koro kwa mfano ka Alego gi usonga ne en milion 120 e CDF kopoge deriyo to koro wayudo milion 100 gi 240 so mae kaka siasa ka joma otelo goye mamit to konyruok biro noganda. Mana kaka iwinjo mano mheshimiwa Leonard Oriero ma en MCA ma Central Alego iwinjo ko wacho kanyo last time no wacho ni mae en gima nyaka dhi timre kata wacho Nairobi County okono be ni koro nitere lwet NMS mano bende otimore wang'e BBI kendo koro kako approve ni oyo gino duoke let e county omiyo gigo bende koro wacho ka gin gigo ma king'iyo maber nikech gin jogo mabende osebede siasa gin jogo mabende koro oseng'eyo ni to ja Kenya onego dwar ang'o to kod ang'o mabende koro kodwar bang' thuolo mochiek kendo wachako duogo mondo wadhi anena nyime ka pod wakolo wach mar BBI to kod kaka bende no kete ma koro seima e kawo nyaka gie sani mabende koro tachen lunga ni Jesse Mondi bang' thuolo machuok wachako duogo. Machiegni kendo mana kaka wane wuok e yweyo kane wang'iyo kaka ne boundaries bende kaka osebedo ka kelo weche ma kono gi koni same bende timore kaunti ma Migori kuria wacho ni gidwaro kaunti gi kata kamano mane pok ochopo ma bende oketi e tim giwacho ni gidwaro kaunti gi jogo moko ng'iye dhoudi jomoko ng'iye population jomoko ng'iye yo mopogore opogore mheshimiwa kowuok kanyo wang'iyo anena par machielo bende koro nogol ker koro nigi teko mar browalo deputy ministers deputy what at least 14 deputy ministers ma wuok e National Assembly kang'eny to no gibed 22 to iwacho na 14 idwa ni empani mondo e gol ka assembly to deputies cabinet ministers yes gima dwa wacho BBI dhikalo mana se wacho ni chon odhikalo mayot kendo adwa wacho ni onge ng'ama dhi pinge loko chike nyandu mag chike makoro wadhiye ni mabenda wacho jogo mapingo sane jogo nitie joma pod pingo sane ana ng'eyo ana somo kanga gimonti ni pseuphology kaka nikech gini en referendum koro pseuphology en lony mar ng'eyo kaka igogo ombulu biro an gi idea moko gini ji dhi kale te manyaka jok manyiwe ni pinge gi gidhi kale te nikech na wacho chien kacha chane kane ilonch BBI wan ne wawacho ni onge gimigolo to ok med to uru to no wacho ni thuolo nitie mar twak to na wacho ni nyaka lok gicho yugno boloke to how marach iloke ni moko kel marecho be halo to dhi kalo nikech njugu kamite laki samoro kidi morani e kacha tipo ka bi opilo laki to koro ino kan ni ng'udhe muonya moloki gi moko richo koso nage ne richo chon nitie moko mabeyo ng'eny ne kama wacho ni ne ok nyal nyaka ne duok kaka wacho cha kaka jalweny makiro ratiro mag dhano oduok gi kwe dhi bet to iye kanyo joko sneak moko beyo like adwa wacho ni oka weche mag waziri gi onge tiende mondo ne wabed gi jolup ministers nikech minister en mana minister no dhi e gimiluongo ni cabinet twak mar piny owacho cha
ma president ema. Assistant ministers ok dhi kuro gichalo jolwedo. Ing'eyo ka ni somo katiba masani no konego benwa bedo gi jok miluongo ni chief administrative yes. Ma kwa mfano siepna kendo bura mane okeno bura ni jomwa chako go ODM makoro ji Silas Jakakimba Giri wan mwachako ODM ni jomodongi oyudo wakuro en kuro kom cha ni tok chik ene tok chik ene tok chik teneno ka bedo ni mbi ochun bobet so gidwa snake koro legalize gino koro kete katiba nwa bedo gi jalup minister jalup minister dwa dhete mangono to koro minister ni od bura minister ema dhi e cabinet to cabinet ema weche kethore kta losore koro penjo kipenjo to bunge penjo ga minister niaba mar cabinet no pange nango so assistant minister mok dhi kuro no ang ni wache ga ni assistant minister ma dhi duoko penje bunge to nuko kotero ne minister ko bire bunge ko katere cabinet ngene story ka wuok ko bonge ka story ka wuok ka to de ka jacha samuri mede chubi to ko wuok no ka siro wach mar bedo gi jolop waziri ko wuok eneno ng'eny waziri ka ng'eny gin 22 kateta 14 no kanera ach nekta ka wadong na gi waziri 14 jomonego bed ni bet gin jogoro mongirore nikech samoro kwa mfano wacho ni jatelo mochung' ne le alwora kod weche pi kwa mfano gimidwaro koro en ni bed gi jalony ma jagoro mongirore weche mag alwora jalony mochung' weche mag pi kod weche mochung' kokale nyakibe mane luongo ni technocrats yes. Koro jogi mapango ni agenda to in waziri titero kujo dhi pedho ni magi gik mabende dwarore so wadwaro jolony go mang'eny kwa mfano ka agriculture wan gi pur wan gi pith mag rech wan gi koka weche mag joko ma jokwath ka wabedo gi waziri achiel mochung' ne gigo to koro jongoro mongirore mapango ne kaka sirikal tiyo en ni wabed gi jagoro mongirore weche mag pidho jamni ka mochung' ne rech mochung' ne pur mochung' ne kod pith ma sirikal tiyo koro ng'ata achiel ni dhi chamo pesa mochamo no ko keto waziri ang'wen to Kenya wito pesa so watemo rewe unego rewe kamora achiel oting'o gigi te mantiende ne kasebedo president yes to pod ni keto joma konya jondai mathindo jolwede makore nyalo med na mamado ngado na rieko so mane bende ambele kachacha wabro kalo chik ni to kendo wabro duogo ni kendo no waloke taw marach Raila bro bedo maonge mang'ama bro dhiro mondo lok chike go igni mabiro bro bedo maonge gigo na dewa bro chieno ambele wach ma jalup ker deputy William Ruto yande no wacho ni wach mar no kweda ahinya wach mar IEBC ni yiero gi political parties en wach mano bedo dropped when en go kai adwa wacho ni jogo ndhogo jakom inyalo paro kane wa launch BBI mane achiel kuom gima ne wapako kata na pako an jakom koni koro gima jakom wacho mora kanyo wachako wacho koro ni dwa chok sei ma jakom nyogi keto lwete kachacha jakom nyongi ni gino nitie ong'eni entie ondhoge ong'eno dhoge ma wacho ni kik wawuondre onge kaka wanyalo weyo ne jomwakiane mabro kwanyo nwa joma dhi bedo IEBC to kanye mwayudo ga loch Raila oseyomo ding'eny tikwalo gombuche kendo wadwa we nafas midhi kwalo gombuche kom mane dhigeng'o kuo makore wacho ni chama madongo ODM mokwako Kenya ODM or kata ji adek Jubilee or ji ariyo then idwaro chama moro kachacha tiwacho ni medru kata ji abicha wacha chaka mano koro mano dhi miyo koro sava chagang'ono go gin gikwa waloso girwa to gima muhimu mosruok nyo en Jubilee gi ODM ma jakom yo magicho biro go anaka koriara sedag kenda to wacho go authority kaneno ka Ruto kane i launch signatures en odhi Dubai bang' rado go uru to oro Twitter nen kanyo nyoko luonge to nyaka pod BBI go nyaka lose nyaka jibed piny ma wadi gik los gik adwa wacho kama yes lek mar jakom mar konyo Kenya higni miche mabiro chama ema nyaka yier jogo madhi rito mbolo
man kaka Oriara nasewacho ba BBI to wadhi kadho to kade bed ni nyotimore moko kiero ga ji nyaka dwok pod thuolo nitie momineno kata kanyo wacho ko sei chik iluwo chik mar choko sei miloko go chik kata iluongo ni petition yes onego bed ni isomo na achiel ariyo adek ema wadwaro wan joma odwaro gini wan ng'ani isign page kacha cha ingen gicho kelwa malaklatese sign to chik midhi lok cha to onge kanyo jakom dhi tiyo gi power mare ase sire mondo mi gigo kakoro giko ne koro dhi bede penjo makoro idhi go e referendum nyaka dwok ni jochama ema yier joma dhi bedo IBC kendo adwa wacho ka kendo chal ga ni Chebukati gi lange go mane wadwa kata ni odhi otwe owene gi nafas mar pod bedo kacha cha pod owene gi nafas gino yugno ok dhi golo gi wadhi kalo gini to yugno koro yugno ne ubo loso yugno no jakom ni kacha cha na wacho nan gi adira gi Nyasaye ong'eyo Nyasaye manokelo jakom e dier wa jakom ni go hetu ma jomoko ilame anya wacho kamano konego lam dhano to jakom ni one level ma ndano kisomo historia mar Farao ne Farao en ga Nyasaye to nitie ng'at jaluo moro mane iluongo ni Imhotep ne en ng'ama engineer en ang'ono en ma e ngima mare no oyange kaka Nyasaye mar thieth god of medicine ng'ano no obedo declared Nyasaye kongima obedo iluongo kizungu mamong'ith iluongo no apotheosis jakom ni ong'ala no e ong'ala mar piny Kaisari jakom ni ong'ala mamalo to be iwacho ni kaka timore e piny ka timore polo jakom tigo hetuni no gima nye dwaro ok en ka gikele no gima ODM nyo dwaro gima Oriaro be dwaro en jo IBC chama ema opuodho mano bro miyo chama bedo motegno kendo maji wabro hero chama ni kwang'eyo ni chama ni ema yiero nyaka jokma madhi chunde yiero mano ODM bro bedo chama motegno ne wan gi kinde dwa dhi mbele dwa ng'e wach ombudsman kata kamano ng'ene jo manyien Harold Otieno dhi bedo godo mondo udhi mbele gi wach kolo BBI adwa ni tieki nyise jopiny bende gima wa expect kata wach mar BBI the whole thing ma points ma bende waseloso kod moko ma bende nitiere ng'eny odhi referendum dhi kalo katibo yie ne loke kinde ka kinde makata kwase kale nikech nyaka wakale kapok oromo dwe mar ang'wen nikech iwacho ni tok dwe mar ang'wen onego bed ni kombe midhi yier kaka ma wacho kombe 70 ma wacho na lego gi usonga nyaka bedgo jomoko luor wache onego bed ni en higa achiel kapok ji odhi e yiero wadhi kalo chiko yie ni kata mna tok kendo 20 higa manyien no pod inyalo chak wach ni loko kuinde mar recho but an ga dier ni kuonda tamalo 99 wang' ni macha ne kuonda tamalo 20 ne rach to koro kuonda tamalo ng'awe malo marach koro en tin marach ariyo wi 100 pod thuolo nitie manolos gi wayawo pachwa kwang'eyo ni watiyo ne Nyasaye e tieng' masani kik watim gik moko kawaparo ni timona Nyasaye dhi telo nwa wabed gi chike mabeyo koro jo Kenya oyier jotelo mabeyo kata bed mana ni los nyamburko an jalony weche mag loso manyamburko go kata ilos mtoka maber mana ida to driver mbachni pod kama mtoka dhiyo ero kamano ahinya mana kaka owacho no en ne wacho ni BBI en gima kadho mano wacho ni en go sure ma jomoko luongo ni sure bet BBI en gima dhi kadho gi sani kaka osechopo ni to thuolo bende nitiere mar loke higni moko mabiro mana e wach ma bende nyaka ibed godo kanyo chope giko mar chenro mar kuku mar wach janeno mar Lolwe TV ne wan kanyo to kod Mheshimiwa Leonard Oriaro MCA ma Central Alego e county ma Siaya wakolo kod BBI kendo winjo pache ogolo paro mano malew gigo kaka timore mong'eyo to kod mago mok nyal timore kata bedo ni oseket gi piny ochope giko mane tayo chenro iluongo ni Jesse Omondi Lo Harold Otieno kendo nyaka odiochieng' mano machielo riti masani